en achiel kuom mwandu maduong' ma dhano nyalo bet go. Onge ng'ata minyalo wacho ni osebedo jamwandu maonge lo. Mwandu aelo chakre ndalo manene. And therefore kineno katiba ma wan go sani, kidhiyo e katiba tiyudo ni nitie article moket specifically article 40 madil gi ratiro mar lo, manyiso ni ng'ata e Kenya ka nigi ratiro mar bedo gi mwandu machal moramora kamoramora, and mwandu go include lo. And therefore mine kata mond liete mana kaka jo Kenya moko nigi ratiro mar lo. En ng'ato nowacho ni mondo piny odongre, joma tiye lo nyaka bed ni gin jomo on lo. Okay? To king'iyo ganda modhier mang'eny, tiyudo ni ng'ama nyinge nyie lo opogore gi ng'ama tiye lo. Iyudo ni mon, for instance, kibiro Kano, to mon modicho chele. Gitiyo chele every season. Chakre pitho, magido, magirito chele, machieng' ka, magitere store. Tok ginyal dhi kao pesa maro chele ni, nikech puodho ni nying chuogi, kata nying kwiregi. Okay? So chwe ma dhi kao pesa. Tiwacho ni chuo kose kao pesa. To lalu wigi ariyo. Mana kaka jochaye gi biwacho ni Kericho ka chuo dhi okao pesa ka Development Authority bona sobiro to nyiri moko dhi Kericho ma chuo dug dala nyaka pesa ni rum. Okay? So adwaro ni mondo an kare gi minewa gi nyimenewa gi mond liete to kod orphans ni gin gi ratiro mar bedo gi mwandu.